Jano the governor. Jano in a governor. Governor muri to peje mathoth. Tokoro. Chalna de gisani. Not na maber nikech adoko aduka mar mos no. Ikone mana duoka mar mos no nonengo miwa moro magato kedhe maber ni an maber. Ke onge kaka de duoke kendo nango ber. Tokoro. Wan kaka LTN pile ka pile watimo uchunguzi marwa. Koro ne wan e mbui kacha. Taneno gimoro ing'eni in kaka ng'ama wuoda bwana nyaka manye winja ni to gini. Lerne ni kanye. Kana wuotho e mbui to ayudo ka Zako Ponda achiel wuon Nason. Oketo kacha cha ne nitiere kaka rent osebedo ka bagi chien kanyo no endo. Koro awacho ni Jano to en ng'ama penja mokwongo ni to wach gini chalo nade dobed gima ondika koso en gima dien nikech en kaka ondike to ndiko ni in mine en box kisayo ne wafuasi manyalo chipen mondo at least nyalo neno kaka konyi matin. En kamano. Tok ka osebedo ka winjore ni for the last 6 days. Asebedo ka nindo kaka mwanda. Ya nindo kosiepe ka kendo malokora samoro kiyudo ni nindo baba ka chiemo ose witness achiel. Ose? Gin 9 box 9 box to ne poko believe. Koro Wednesday manyoro. Nyoro koro obiro ma benoko ngono nyalo oyudo ka amanyo kuma nyalo for 3 hours to kuma nyalo nende mana ka Simba Wales. Koro yudo ka ajot kanyo to nyathini kare gine nena adier ni en kama. No donjo ne ma okoni we ong'awe bui. Koro mane wach mantie. To koro gisani in ge kanye gisamo weni. Gisani ne ochuna aringo. Yeni akono kakatalata yeni kain ke jathum. To karindo okchandi. Nikech ing'ado nuru. Chiemo buchiemo. Gimoro matin be iyudo. Gimoro be iyudo iye ka. Iwinjo. Koro kono jatelo. We ako winyanza. To makoro gisani an kode kumaro ndemo masani wan kode riverfront. Riverfront yala. Ya to gima tekel ma. Eni karamayanda donge. Ani ngene andongo gatindi dek. Yeah. We are what they went. Anago graphic designing. Yes. Mama nakore my name so America. Nene nakoro it has to do A to Z. My name is a brand giga LTN. Mano gimanyaka jinge. Mano gimanyaka jinge. Yeah. Another chiel I go advertisement logo to Chulo. Yeah, advertisement, yes. Yeah, another chiel makoro samoro bidawati medo ile sai. Tinde yinda ke Nairobi kumaenda choke sangwenya. Koro kumare Nairobi take kako in another way. But meja liena link mar graphic designing cha matindo chumcha. No chunga lore for the last 2 months. The office has not been operating. But the other friend of mine, mana approach, and no kono onyalo yinyo na machines, but manaka we will wait up to February next year. Yeah. Such more wait up to February, no? And get kich mapidho dala.
mama watu maana mashughulikia ngimana mos yeah an monego bed na pidho ana yo onego bed ni pidhori kendi to an gi ot be monego bed na chonde ke chadak e town yeah koro iro ni gigi teko riu to sare tich onge nyalo keti dak e ngima moro makata ng'amoneni ok nyal moro ngima midak godo yeah koro mano gima dhi mbele nyaka gi sani mos to koro gi sani ni endi wawach ni koro ng'ato ka dwaro kaka maybe en kony mane minyalo maybe kwanyo minyalo kwayo kuom ji achiel ariyo adek gi sani en mana dhodro mondo yaw an dhot kose yaw how I can survive Nyasaye mong'eyo yeah yeah kare migi namba ni chuth mondo koro kopo ni ati ng'ato ni kanyo manyalo chiwo namba manyalo keto gimoro to kete namba kanyo 07 24 130 363 yeah to koro Jano kaluwore gi sane kaka koro itiyo gi kaka talanta ni be nitie hopes ni mano dhi duoko ni gine chien matin maybe bills ma in godo purely gimodhi timo na yes ing'eni MCs to ng'eni nitie chudo moro ma chulo yoroga wach ni en kara lofo alafu na kwa wunde ni watiyo for 5 days mano 5,000 mano 5,000 dong adhi kawo 25 ata tok Nairobi 25 ata dawe ne jodala because I cannot survive in Nyanza an Nyanza ok anyal survive kar matin yeah okay sawa ang'eni giwinjo kaka iwacho no endo ng'ama nyalo chipen nyalo donjo kanyo no endo to be pok iwuoyo go gi TikTok friends maybe gipang live moro something of that kind kech aneno ka nitie samoro ma nitie osiepewa moko ma iyudo ka samoro yudo pek moro matin to ji nyalo come up ma ji solne gimoro matin e TikTok ok ayudo thuolo mondo adhi kono mondo awach kodgi one to one nikech Simba ok nyal dhi live gi sani yeah en kamera ne ok ler sani okay yeah to osiepe mantiere ma in godo aneno ka in gosiepe machalo kaka Kalausi in gi min Jake Simba magi jok ma nigi a lot of followers ma kopo no miyi kata mana 500 to it's a lot of money what do they say about this koso gin po giwinjo wachni Simba osewinjo Simba osewinjo kendo wachno osechande sana yeah ma ang'eyo kitieko ndalo ariyo moko kapok ochapre ya ne na gimokri moro matin e ndege joge kare matich okay yeah sawa Jano the governor we still wish you well ang'eni jok ma winje gi sani endi be biro neno kaka timo but we are very sorry for you nyakwara mogi kaka winjo no endo mano iluongo ne Jano the governor osebedo ka nigi problem matin about kaka en Nairobi kaendi ma kopo ni ng'iyo i post mane Zako Pondo keto kayo chaendo ayudo ko owacho kayo chaendo ne mana kanyalo teri mapiyo piyo through the post no endo yama endi luongo ne Omari Nash kaka inyalo neno kanyo no endo gik mineno ndik kanyo go endo mano ne dho Jano the governor kaka noketonwa e wang' mbui kaendi
e namba mar WhatsApp kanyono endo inyalo neno governor kaka nondikonwa kanyono endo inyalo neno wachone jodalawa piny en mana piny jothurwa. Back then I have been handling my bills comfortably. I have been through ups and down. Kaka ineno kanyono endo mane iluongo ni governor. Koro kata kinene kanyo ting'eyo. Wakungo ringa ne wang'i gima ne Zak Opondo ndiko kanyono endo. Koro ka wan ka to wamanyo Zak Opondo. Zak imbe tindi duong' weri gi weche mag pondo gi. In koro ningo bed ni ya gimoro rach tiwuok ka oko weri gi pondo. Ya Zak Opondo atemo manye kaendi Zak Opondo posts mag Zak Opondo. Inyalo nene kanyono endo. Ondiko ni Jano is popularly known as on FB as Jano the governor. Wacho ni I need your help baba Achi. Sikupenda kwangu lakini nimefungiwa nyumba. Friends have been hosting me for the last 6 days. I've not changed my clothes ever since. Even changed my underwear. I'm a content creator, but lately it's been hard to create a content and earn. Zak, my rent arrears is 20,450. 2 months rent arrears. Naomba unipostie kwa followers wako kama wanaweza nisaidia tafadhali. His M-Pesa number is that one. Na M-Pesa name ni Janes Owino. Kwa hapo watu wamecomment. Kuna mwingine lakini some people iti alafu Okiri pia kupali anasema jokers are too many. 20,000 2 months and you are a hustler. Big joke. JJ wacheni na ile maisha wameeka pale TikTok. Wanajisanya kunywa pombe kwa rafiki yao. Sitamtaja kiawa. Anyway, niliwahi kosa rent. It's sad. It's sad, okay? Asepenjora mago wacho ka chendo ji gini. Atume namba ya landlord tuweke, sio namba yake. Ya jomoko be oikore mar konyo to gidwa mana ni eti ket namba mar landlord ok namba Jano. Aya Diki Woodside wacho ni jokers ishi kwa nyumba unaweza afford. Lastly, ka town imekushinda rudi ushago. Shenzi jindiko I can't finance your luxurious life. Live your means. Gochne maro or nibel ucham gi achieng'. Yeah, Mary wacho maber kaendi niya, if you can't help don't comment negatively. Watu ukosa do na wezi jua time yako, please. Yeah, hapa ni mano beber. Kukosa is normal, but choose your friends. Okay? William wacho ni cut your coat according to your size. Former Jamandas, watu ukosa ni sawa lakini ishi maisha unaweza afford. Okay? Mary wacho ni actually the negative comments offer a viable solution than the help you are saying. Arudi ushago until he picks again. Vile wengine tulianza. Okay? Unfortunately, you can't control people's comments once a post is uploaded. Wewe ni bibi yake. Yeah. Dongenyocha ochako neno ni en malo obayo sianda sane. Koro okwecho kwamo. Oduogo kum jok mane obane gi sianda ka.
Bwana Buju. Ikoni nyocho timango ni nyocho chako neno ni en malo bayo sianda. Sani koro kuecho. Acha nyiero gacha to wacho ni kindly if you can't help, please help him. If you can help, please help him. Okay, but it might be true, by the way, siku hizi simuonangi na Tumblr KE. 20k 2 months. Usani gharama. Kuja ghetto bro, huku uwezi lala njaa. 50 bob unakula sapa na lunch. Mano Sparta Felix. Ya koro jini kanyo no endo ingama dwa ng'iyo mang'eny nyalo dhi kanyo e gine mar post mar Zako Pondo. Zako Pondo. Indika ni Jano the governor Zako Pondo to kelo nigo kanyo no endo. Kata inyalo biro Omari Nash bwaketo Luo version mar LTN. Ingeni wan kaka jo LTN wan waketo Luo version. Inyalo nene kanyo no endo. Marwa kore kwa keto sane inyalo luwe kanyo no endo. Ento koro ndike kanyo ko wach maber ni jodala wa piny en wana penjo thurwa. Back then I've been handling my bills comfortably. Have been through ups and down. Battling my mom's sickness and on the other hand, taking care of my orphans my brother left behind. I've been working as a graphic designer, marketer, and advertiser. From these, could work on my bills myself. The office I used to work in has been closed for the last 2 months. My friend's new office I'm to work at should start operating from February next year. As for now, the little I get from content cannot match my needs. And the family leading to me moving to my friends' places to eat and get shelter. At times, I sleep in shops, for example, where Zako Pondo spotted me. Okay. If you are there and maybe you can offer a help, please do. His number is there.